Amosi ni good morning kendo arwaki e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude Ramogi TV tich adek juma ka juma. Kawuono chiemo ma wadwa loso en mano madhi ka korka nyithindo kendo ilose gi gweno. Jatedo marwa bo nyisowa ni to en chiemo mane to en yo mane ma bende koro odwaro mondo otawa onyiswa kaka ilose. Machiegni kabisa chef, erokamano ahinya kuom rwakowa e jikondi. Waloso ang'o? Erokamano jaber. Kawuono ni wan kae e jikon mar 51 wadwa loso gima iluongo ni chicken nuggets. Chicken nuggets ni en gweno boneless, oonge choke. Oonge choke. En gweno man gi ring'o. Oonge choke, oonge pote cha. Oonge pote cha, oselose mopoke. Koro ng'eny nyithindo ohere kabisa. Koro wadwa ni walose mondo Owuok e chicken breast. Owuok e chicken breast. Eh. Koro gik milose go ng'eny ka. Walose gi bread crumbs, walose gi Mok ma ngano. unga ngano, chumvi, pepper gi tong'. Eh. Koro ok en tich moro malich ahinya. Keto rabuon ema ibo chame Koro go. rabuon ni temicha en ok odhi gi kuon. En ogir gi joka rabuon. Gin agina gik wow wow, Wow, gik wow, mihadho wow. ihadho kama. Eh, Koro mondo walose maber modonje mo, nyaka wang'ade ma slice matin. Eh, kuongo wakuongo wachako Wang'ade slice, mano ilire koso ing'ade ang'ada? Ilire. Eh, koro kaka ma nyaka wamiye mondo kik obed ma nitie gik ma pod adonjo kuome ka. Oh. Eh, ma ang' nomiyo obed ma koro imiyo gigo thuolo mar bende ang' gigo ka ang' koro ikiko gi gigo to koro okuot nikech iselose. Owuok maber, Igolo layer donjo ne no. kuome maber. Eh. Koro mae kaka watime, lire. Ma tich ma ng'ato ang'ata nyalo timo. Ng'ato ang'ata Wawacho ni ober gi nyithindo nikech kaka ilose koso ober abera gi nyithindo ni en chiemb nyathi. Ober abera gi nyithindo, ng'ato ang'ata nyalo chame. En chiemo ma ok ni nyithindo koro nyathi kana, nitie age mohere. Nyathi toto koso nyathi mtoto? Ing'e ni opogore. Eh? Koro ok ni nyathi mo matin ahinya. Nitie stage mohero chicken nuggets. Eh, nitie stage moro ma koro area mar Gen Z ni. Ka gidhi tiyudo ka Gen Z gi Alpha gini ka dok Alpha chien. dok chien. Gihere koro. Koro mondo wang'e onego wang'e gimoro amora nyikwa Ramogi watim gimoro amora. Chuni ka nyaka idhi e magawa en gima inyalo puonjori mi ilos kata e ot. Kamano. Eh, kata iwuondo gi ikete package kama to chopo e ot iwacho ni bas akelo nugo Eh. kari in ema ilose. In ema ilose. Pesa cha ing'e ni isave Isevo isoyo kabisa. ofuko. Eh. Nitiere jo Alpha kata Gen Z moko ma pok iromo go nyono kuon nyaka otosa. Hey, mayo mayo mayo. In ok iwinj ga ka jonyuol ywak ni eh skul olor. Skul olor to skul pok olor. arego. Sani ing'e ni mok pakit ikano. Eh? Sani, Idhi arega. Idhi arega. Idhi arega. Eh, kata wan ohinyo iwacho, eh, to kolor sikul ne iyudo ka budget. Oidho. Budget oidho. Kaka nyiewe gik moko na ma ok dhi romo. Iywari gi min ot nono Eh, kare. Eh? kara sikul sani. Nitiere jomoko mosedonjo kanyo. Moseduogo. Eh. Koro en chikwa nikech gin mawa. Chuni achuna Chuni owada. achuna. Eh. Eh, koro be iye kanyo sama pod iywago budget gang'o ang'o gini magi be kik iter mabor. Ah, koro nyaka ing'i kaka koro budget iwuotho go sani piny. Koro gimuneno neno no ji ichamo no, wanyalo chame ot. Donge. Eh. Ok en gima Ok en gima lich e lich. ruok. En gima iloso. Eh. Ii gik manie hotel gi, mana un gin un emuloso? Gin gik miloso. Ng'at manyalo neno gi, nyalo neno ka gima mowuok oko. En gima olosi gi dhano. Gi dhano. Eh, ma be ineno ka olosi. Jatedo mana kaka in Eh, kama. be molose. Koro ero itimo maber, iyie mondo ipuonjwa kaka ilose. Kaka ilose. Lakini ok ni bende ni koro dhi mayi customer. Nitiere moro ma bende mit amita kichame gi e magawa. Ibiro piny mos kama molos Ni koro maler. ibedo ing'eyo hapa ni thoth ji biro abira ni odwa ni mondo obed served. Ni koro obet piny ipenje ni to akele ni ang'o, Kamano. ilogoni, igoni ni welcome, eh? Gima ji be pok ofwenyo ga chiemo ga chiemo mit chiemo en be nitie gimoro ni kama ichame. Ambience. Eh. Iluongo ambience. Ambience. Bas. Kama ichame tichame nang'o. Kwe iyudo ka kwe moro be nitie. Samoro kikete e ot adier ber to ber. Gweno okadho samoro ni kwe moro be ionge go jo karibu moko yudo but ma to koro iwinjo ka koro chamo bil mari. Koro kwaselire, walire koro ber. Koro lir mwarire ni walire mondo nitie gik mwa wakike go. Ma ka ang' wakike gi gigo to gika bende yudo kama layer gi gidonje. Nikech ka nochwe kamacha to ok onyal chiek e mo. Gine mana gi malo Gi malo malo malo. gi wiye. Koro to wako wan ka gi chumvi Mogo. gi mogo. Koro chumbi ikike ikete mogo ka. Okay. Gi pepper. Be waketo ka. Mana matin kamano. Eh, mana matin kamano. Ok idwa ni imore. Ok gima be wacho ni gima nyithindo chamo. Eh. Ok Koro wadhi nyaka ibed, en be ahinya. nyaka- en gima kitimo koro nyaka ibed keen. Nikech en gima ok dimedi chumbi. Koro nyaka ineno ni chumbi miketo otimore nade? Oromo. Rome gi kanyo. Eh. Koro kapok waginini to tong' moko ng'ato mondi. Mano mowang' e lwete. Koro stage mokwongo en mogo. Kisaye mogo tibire tong'. Tilute tong'. Kisaye tong' Wachur ma bath matin. Ma be biro bang'e. Koro ma kitimo. Kono nwapange ni. Kiseng'ade miselire maber tikete e mogo. Mogo mokiki gi chumbi gi pepper maber. I make sure ni mogo oromo dende maber. Omake maber. Eh. Kasto ikete tong'. Tong' ok wachwado gi chumbi gang'o Ok gini. chwade, En aena no. kamano. Chumbi ok wakete mogo. Koro koa e tong' to bire kae mogik. Breadcrumbs, Eh. Be wadwa ni mondo omake maber. Eh, Koro kae ma koro Ng'ama onge breadcrumbs, echa iwang'o ga mkati. iwang'o Ituoyo mkati. Matuo matek. Kaeto irego Irego maber. maber. Koro kata ng'iyo oserome maber. Ipange. Koro mano rito mo. Ok koro en ena kamano negi te. Kaeto koro bang'e wang' lutgi e mo. Keto gi e mo. Mo watocha to chwakre gi sani. Mo chwakore maber. Mo be ok odwar mo maliet ahinya. Keto onego owuog ma golden brown. Koro kae modware ma gi kae ma otiye sana. Breadcrumbs ka. Eh, Kionge breadcrumbs, inyalo gole e mogo kanyo, tong' tichako iduoke e mogo. ok Koso dhi- koro ok odhi- ok odhi neno. wuok, Eh. Koro ok odhi wuok maber. Mabe chef ok nyal tedi koonge gi breadcrumb. Ing'e koro ang'iyo ne ng'at ma tede e ot. Lakini mkati do ng'at ng'ato nyalo. Kata breadcrumb en gima inyiewo e duka. Inyiewo anyiewa. Koro inyiewo anyiewa mkati ni no ero. Tiwang'e. Tiwang'e kaeto keto kamoro tirege Irege. mobed Kama. mogo mogo kama. Koro kosetieko ka to wadhi mana lute mo. Eh, walute ma e mo. To oseikore. Osemana chiek. Ih, en gima very fast. Koro mae itedo. Eh. Gima fwenyo gigi bo ok gin gik moko malich e ruok. Nyinge ma koro Nyinge koseketne, mong'awne, koseng'awne nying malo kuchocho. Koro iluore. Iluore. Kara en gima bende hinga Ofuko ni ahinya. bende koro. Koro luore. Oh. Kara en gima ofuko nyalo loso. Kiwinjo ka jaber oluongo ni mane ma koro dwaro ti ing'iye gi wang' moro ni Chuny yawa. ochako likni. Kiny wang' wacham ang'o? Koro wuoyo kaka wajoma chuo itho lit, lakini ihinyori ka. Ma in iwacho ni "Ah, an ayieng' an asechiemo." An asechiemo, idok Kare. idok ma e pi pindi. Ema koro iluongo. Ni an kelna mana soda moro, soda soda moro. matin mokwongo. Koro nyathi chiemo ting'iye. To pache ywak be ywak. Kanyo kochako chako mede Long Island. Ing'e ni ndalo moko nuywago ni yo ka waseluongo kamano kaeto be ngwesa ngwesa matin to ayieng'. Eh, gino nawinjo chon. To nokomo lakini koro sani Ah, sani idila Sani dila to- kode maber iyudo ka ng'ato otiyo gi pesa ne ma in be mor. Nikech otiyo kode. Chon cha to joka ne njawowa. Iyudo kisete to andhuni andhuna. Itere ma e dustbin. Yawa. To alufe te chu. Ah, ok ing'e ni sani ema koro ing'iyo waiters be ing'e ni sani be koro mako mita. Koro ing'iye gi wang' moro ma kik item dhi wito chiemo no. Dhi boye kamoro. Dhi boye kamoro. Ah, sani jogi, ah, jogi iyudo kata kidonjo ka iyudo ka Ochwado achwada kuon kuon ma brown no maber. Moluong sauce. Moluong sauce, momadh sup e hotel. Mi penye to jaber in e mjengo. Koro anto seche anto gino to amora ka. Nikech Oh, pesa- in ok buogi. Nitie jomoko mawacho ni ah, an madam no nawe madam chiemo ka gima ka ng'ama nie mjengo. An koro gima ne rachna ni asegolo pesa. Kas pesa nadok e Inyisa koromo. Lola. Dameda. Sawa. Pesa na koro itere dustbin. Tafadhali Itone pesa- lit lit Eh, miwuoro. Tafadhali achule to ji oyie. Ehe. To tiyo maber. Mawa masani gi to ber. Gin gipogore gi joma machon. Mawa masani gi. Kuon onyono anyona maber. Be iyudo ka tinde kuon wan joma chef iyudo ko kuon ringo sana chipo dong'. E kuonde madhi. Kuon madhi nikech ng'ato go kuon ni. Chipo ni ti Odok piny. Odok piny. Iwene jo baby class. Nikech ng'ato go kwano ni piny tek ma kachamo lunch to akombainde gi Jo sa. baby class gin jomage? Chipo tiyo wene nyithindo mathin. Joma ok nyal tero out. Ok ung'e ni be tinde tinde kaka ipime. Eh, yawa. Sano oidho Ukwano ukwano it rabuon abich iketo e mesa kanyo alufu odhi. piny ema oidho. Eh, Piny Kuon ting'e ni gunia goya maber chuth. Sosa, donge anyisi ni med nyaka sosa. Koro ng'ato wacho ni ah, an miya kuon. Nikech ong'e ni kuon idhi miye nyaka so. Kisechame miyieng' miluo pi kata gi gima iluoye godo bas. Bas. Kwan chiemo en kiny. Donge anyisi ni go kwano mar sapa gi break gi lunch. Nikech chipo cha to kichopo oko tiwinjo ka in yot. Ichaki ichaki kale ka mayai pasua. Pasua moro. Nyiero gona adek moko kanyo adhigo. Adhigo. Koro sani utimo maber. Sani kata uinwa lakini pesa. To ni puoch gi par. Pesa otiyo. Madembe sani tiyo maber. Pesa no tiyo. Koro mae tich kama wantiere ni. Ka kwasetieko to be chicken nuggets wach ni orumo. Med matin. Ober kotuo tuo. Koro kae ema otiyo. Koro wasetieko lose, wacho ni mogo ei tong' kata e bread crumbs. Koro mane kaka en. Koro kacha ka en. Kacha kaka en. Stage mokwongo en mogo, mogo obedo mix gi chumvi gi pepper. Ia e mogo tidonjo e Idonjo e tong'. tong'. Kia e tong' E tidhi bread e crumbs. Koro bread crumbs kamano e kaka en. Koro ka wawuok kacha To wadonjo e mo. to wadonjo mondo wakete wachiele e mo. Wachiele gi mo. Aya. Yeah. Koro wadwa ni wachiele gi mo. Mwane ma pod Mo iwacho ni kik obed maliet Liet ahinya. ahinya. Bo wang'e gi oko. Koro nikech wan e hotel, mae ema watiyo godo. Mae ema watiyo. Ka intie ot, iketa aketa, ichiele mo machalo mar mandas, koso itimo ni shallow frying. Koro da ka inot, gigi nitie matinde chalo kichungi inyalo nyiewo. Nikech mo ni gi Mar chuma, ok mar ma plastic chuma. ma bo wang'. Ma bo wang'. To be inyalo anyala kete e mo. Ka but mondo itede kaka mandas cha tek. Chuni achuna. Nyaka inyiewne gima chal kama. Iketo gigi te? Mana matin tin. Aya. Koro kwaka wadhi e mo. Wacho no kidumbe tiweye. Koro kanyo kichiele timiye dakika maromo nade? Kanyo kaka mok, kaka mono ok liet ahinya. Kodhi bang'e to dakika 5. Oh. Onego owuog ma golden brown. Koro iwacho ni mo kaliet to kase, E, kase ok ochiek gi- ochiegi. ok obedo golden brown to iye to pod pod numu. An anene kaka anene jatedo. Owuok maber. Okay. Tedo ka be nitie kama koro ichopo ka in be ok omori. Gima owuok ok omori. Wasetieko chiedo, mae kaka koro mesa chalo, iwinjo ni gik moko ma waw waw, radore to dhi, radore to dhi, kaliet, Liet. bas. Koro watiede. Chiemo ochiek. Nuggets ochiek. Nuggets awacho ni chame gi chips. Nyalo chame gi sote. Watiek atieka gi chips kanyo. Chips kanyo. Bas. Koro watok chiemo ler. Kaka nawacho ni nyaka i make sure ni obedo golden brown. An katedo taneno ka chiemo wuok kaka adware. Tawinjo ka jachir. To gini ber Itoke gi chir. Ber kichame koliet. An gini awacho ga pile, an pok ayudo jatedo ma generous kaka in. Mago te itoko ne ng'ato achiel. Kato chips dwa dhi kanye? Chips wadwa keto ka. Oh, aparo ni san achiel no. Chips ochiek ka. Waru be wayudo waru mochiek maber. Mogolo rangi ma jaber. Mano ang'o? Ma koro nitie chemical moloso ma ibiro winje e waru kuro kendi. Joka secret recipe. Itono ok iwach. Mano marwa. Aparo aneno rosemary gi wiye. Ineno, ing'egi. Rosemary to aseng'e kanyo. Moro no ema koro akia ni en ang'o. Asewinje. Asewinje. An be adwa mana ling' kode. Chiemo osechiek. Kaka nwawacho. Koro ka? Wan gi gravy wa kama inyalo chode gi soup tichame. Wan gi kachumbari. Wan gi kachumbari. Wan gi tomato sauce, wan gi Tomato sauce, pilipili. Wan gi chumvi. Koromo ni tinyalo medo. Yawa. Kamano. Dong koro mesa ber. Mesa ber. Mesa ler. Wantiere koda chips e mesa. Mana kaka wawacho ni ma chiemb burudani. Ma chiemb mos mos. Chiemb mos Ma mos. chiemb toto to gi totos. Koro toto gi totos dongo donje e mesa. Odonjo. Jomoko ka Wawewe mondi. Kaka un wang' koro urita ne kuon donge. Erokamano ahinya. Ma chiemb uma. Aya, miwa wachni mogik kapok wadonjo e mesa. Kamano. Mana kaka nawacho Chef Okeya kaka wacho, chiemo osechiek kendo chiemo ler kata kambe kwaneno kaka opange e mesa. Chiemo ber. Chiemo aila ni inyalo dwaro ka in town ka idwaro ni adhi chame kanye. Anyalo dhi tede e ot. Ichiko iti kaka nwatime. Inyalo lose e odi kisenyiewo gik moko, gik mwatiyogo e nyiewo inyalo yudo kamoro amora. Ibedo iwuotho malo ka Kilimani kama iluongo ni 51 restaurant. But Chaka Place, donji, nitie kama nyangafu mibiro yudo Chef Okeya kani kanyo, ibiro yudo chicken nuggets gi chips moket e mesa. Kapo ni wuoth ochopo kodi town along Kenya Cinema, donj branch, ibiro yudo gik mwaloso ket e mesa kanyo, ibiro yudo kanyo ka Chef Okeya pod ochopo kanyo. Still along Kenya Cinema, The Cave, wan gi hotel manyangafu kanyo ma kikele toto tibiro yudo ka chicken nuggets opange kendo ichame manyangafu moyweyo. Bas. Mano wach ma Chef Okeya nyalo wacho ni joka nyanam, to ma en chiemo minyalo loso. Kata ka in e ot, mimor nyithindo sama gia e sikul. Donge. Kamano. Erokamano ahinya. Anyalo paro kinde mane wadongo. Mm. Wadongo ka wan nyithindo mang'eny. Kamano. Koro nitiere gik moko mane kolos. Chapat, gweno. Tiwinjo ka ng'ato luongo ni Jael, tiye ni e sauchi. Bas kiwinjo ni sauchi. Koro tienda gima Koro tiendi gimichamo. Atuoni. Koro. Nitie chiemb Christmas. Nitiere chiemb Ndalo machon Christmas. mane wadongo. Donge. Kamano. Koro jawinjowa. Ah, yawa. Donga magogo ni sa? Sauti. Sauti. Ma kawuono ok luonge nying ng'ato ni ng'ane ng'ane bi chiem ng'ane dak ibi chiem. Sauchi. Sauchi. Ing'e ang'eya kaka gweno ochung' e dhoot. Omera. Nyisi ni dalili moro ber. Kideko Mano wach. to tie gwene modong'. Donge. Kata kamano, warwaki mana kaka pile pile e chenro ni endi mar tedo gi chiemo mondo wacham gweno majaber ka yani suya ma winja winja ka wawe wuoyo mang'eny. Wachak warad juma manyien e chenro machielo mar tedo gi chiemo. An iluonga ni Jael Lieta. Wachiem.